Jakora moga jwang machiegni kawuono chenro en mar ohala gi mwandu. Chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala, time, tae, kami yawe, kaka itime gi jok mage, itime nade. Mago duto nie chenro ni mar ohala gi mwandu. En tich ang'wen Nyakora moga jwang, to mano tiende ni wachako kawuono ka wadhi nyime kae kod chenro ni ma kawuono. Adhi bedo kata i kanya kiko mar chenro nyinga Cleophas Oluoch machiegni. Nyakora moga jwang kawuono mesawa mar ohala gi mwandu. Wuod luo ma yawonwa chenro ni bedo ka gi sigana mopogore. Kata mano bende maket gi mago ma osekalo. Kawuono wayudo thuolo mar bet piny kendo twak kod Kennedy Ang'ienda. Kennedy Ang'ienda loso gige molos gi chumbe. Mago manya bedo kata gitiyo godo e jikon mag sikunde, osuptal, hotel. Ginya bedo kata kuka, iwacho ni gas, kami itede gi gas manya bedo e osuptal. Obed kata e sikul kama chal nade, chumbe mopogore opogore mabende dhi neno kar kae. To gin mana chumbe, nikech chumbe kiwawacho, chumbe biro e yore mopogore opogore. Kae gin mwandu miloso kod stainless steel. Magi mwandu mamoko mowuok e pinje maoko, kendo kokelo gi pacho ka, kare mar timo ohala mantiere apayano mano ma Kangudo. Kae oloso gi kendo nitie jogo mondiko. Ohala ni otayo yo machal nade, nochake nade, omenda machal nade madware mondo mi ichak ohala machalo kama. To yuto ne chal nade. Bende no ohala makelo mwandu. Kawuono wabet kode piny kendo miyowa maling'ling mopondo e ohala ni. Mare gimiyo kawuono wantiere kode kar kae mar mondo omiyowa chenro gi maling'ling mopondo e kit ohala motimo kar kae. Mosetimo kuom kinde to wacho ni embe nondike tich. Ondike tich kaeto bang'e owuok e tijno odhi e tich machielo. Tich modhi machielo ni ema koro some tijni kendo bedo gi thuolo mar ng'eyo kaka nyalo loso chumbe machalo kama. Owinyane sigand Kennedy mano mar ohala. An nyinga iluongo ni Kennedy Odhiambo Ang'ienda, an wuod Rongo Kamagambo. Ohala matimo, atimo ohala mar gero jiko mitedogo e otende, itedogo e osiptal, itedogo e skul, to kod any other institution. Ohala ni nachako chon kuma nayude lony, en kuma nondika, e kuma nayude lony mar ohala ni. Kane ondika gi kambi moro, to naneno ni an bende ber kama chopeni kaluwore gi lony maseyude kambino anyalo timo kama nikech onge ono moro amora ma ng'ato nigo, en mana keto chuny. Ok, kuwadhi korka gige tedo mag jikon, waloso jiko mitedo godo, waloso sink miluoke sainde, waloso mesa masama jatedo tedo, to kanye kama olosi chiemo ne tetete kapok okete sufria mondo chak tedo. Tijni nigi yuto emomiyo atiye kakete chunya. Nikech gimoro amora ma ng'ato timo, kiketo chunyi tihero tiji, to nyaka iyud ohala. Omiyo pok adok chien nyaka nachaki, kata obedo ni samoro wan gi ng'ikruok matindo tindo koni gi koni, to enena ni kinda e ng'wech ma nyaka chopi lek mara madwaro. Pok aywak nyaka nachake, nikech aseneno ande. Gima asesomo maduong' e ohala en kaka ng'ato relate gi customer. Kaluwore gi kuma natiye, ne nitiere ng'ikni mang'eny ma jatenda ne ok nyal loso seche moko. Ema nomiya mijing'o ni gini kopono bedo mara kenda, donge customers maneno man gogi, anyalo timo negi gini e yo magidware godo. Kendo osemiyo ayudo ka aloso network gi ji mopogore opogore, madongo, mane sirikal, gi manie tijegi giwegi, iyudo ka koro network mara ni malo. Pile pile kitimo tich maber, to tijino nyalo chako miyi tich machielo. Koro yudo ka network mara gi tija maber matimo osetuda gi ji mopogore opogore. Sama ng'ato nyisi ni ng'ama noloso ni gini, ka customer penji ng'ama noloso ni gimoro, to nyisi ni dhi many Ken mondo los ni gini. Iyudo ka tich bedo mayot, nikech en kodi gadieri ni kaka nitimo ne ng'at cha e kaka idhi timone. An bende awacho ni kachaka timo ma, to biro chako miya ngas mar romo kendo gi customer machielo. Ka wachako gie workshop kama watiye, challenges mwayudo seche moko, iyudo ka stima nyalo lal. Sama stima olal, inyiso customer ni giri ni aburo deliver bang' kata mana jumbe 2. Samoro machine mwatiyogo ka okethore. Samoro podi manyo spare mar machine ni.
Challenges moko kendo mwachako ayudo en transport. E kama chope ni pok ayudo lori manyalo deliver godo gik moko ne customer. Iyudo kamano bende miyo kata profit margin manang'iyo cha koro dok piny. To gi kinda man godo gi gik mang'iyo higni mabiro mbele ka, aparo ni ka Nyasaye oyie to mago wabiro yudo. Nitiere sama wadwaro fundi, inyalo yudo fundi moseng'eyo tich, kata inyalo yudo rawera ma pod nigi ngufu mang'eny manyalo gombo ng'eyo tijni. Koro ka yudo man gi chuny mar ng'eyo tich, to gipuonjore tich ka. To kiyudo bende mong'e tich, to en koro ng'e mana gima onego bed ni watimo, nikech tijani ok inyal kawo ng'ama pok notime mondo time. Ng'ama dwaro puonjore be nyaka imiye opportunity mondo en bende ong'e. E seche mwawuoye ni wan e mbui, wan e Facebook, kendo mane kama wayudo go customers mang'eny. To moko bende nitiere ma wayudo through referrals, jok mane wasetiyo negi. Koro mane kaka wayude sani. Nikech ok inyal wuoka ni dhi manyo tich, mikia ni tidhi manye kanyo. Koro nyaka wakete mbui, jogo madwa yawo hotel, jogo madwa yawo skul, jogo madwa yawo hospital, nyaka gibed gi jikon kamitede chiemo. Koro mago e customers ma wan godo. Chutho to lal to tin. Yuto ema nitiere, lal nyalo bedo mana matin, ka seche moko ni geno ni dhi yudo ohala man malo, to ok iyudo. Mano timore ka samoro bech gik moko omedore e hardware kuonde mwakawe raw materials. Mane kama koro nyalo chandowa, iyudo ka koro ohala tin. Lakini, kopo ni bera ni onge change mar bech gik moko e duka, to ohala nitiere matin mwayudo no wagone Nyasaye erokamano. Kidwaro timo ohala maber, to nyaka iket chik sirikal bende mbele, mondo ibed gi ground maber mitimo godo ohala maonge ywaruok gi jo sirikal. Ikuongo i register kambi, kiseregister kambi, sirikal nigi gik ma gidwaro, nyaka ichul osuru. Osuru ni kichule, emang' miyo kata ndara ma waringe gi gigewa gi sama watero ne customer, sirikal losonwa. Osuru ni kichule, emang' miyo kata mana mwandu bende choponwa e hardware kuonde mwanyiepego. Turnover marwa en bidi mar ng'ato. Mano mokwongo. Iwacho ni kinindo ahinya tiloso dhier, to kiwuok oko gokinyi pile pile, kata Nyasaye be winjo ywak mari. Koro turnover marwa to ok wanyal wacho ni en e kiwango mane, to en bidi mari, ok inyal dhi maonge gimoro. Okelo mwandu. Kendo gik ma asetimo go ohala ni nyaka nachaki ka koro abedo kenda, oloyo gik manatimo kane pod ondika gi jotelo ma oko. Gima nyalo timo mondo koro adhi malo molo kuma antie kata gigni man godo, ka yore nyalo yaworena, tago mana nyalo dhi oko mondo koro aom mwandu e pinje ma oko, nikech kiyudo ka waomo gi oko kucho, to bechgi bedo mayot kwauso negi ne customers wa malokol. Wan gi major suppliers e Nairobi ka, industrial area. Kanye kama wakawe mabati miluongo ni stainless steel. Kiwe stainless steel, nitiere kendo fuonde jiko mwalosogo, nitiere kuonde mage yudore. Koro miyo pok wabedo gi shida mora amora yudo material. Nitiere sama inyalo yudo ni customer kende nyalo mi dog kata dala. Onyalo biro, omi order moro maber, omi down payment, kendo commit. Mine adier ni mato customer mwadhi dhingo maber nyaka giko. Giko ne ka kori sitieko tich, to mondo koro chuli pesa cha. Samoro ne en pesa mang'eny. Koro idwa migo kidam. Makata gima koro nyalo timo ni onge. Ok inyal kata medo go stock, ok inyal chulo jotiji, ok inyal chulo workshop, nikech kama watiye ni nyaka wachul. Koro yudo ka sama customer be koro chuli e yo ma ene modwaro, nyalo mi lor. Ohala kichako ok ober kikawe gi hola, nikech seche moko wan gi gimiluongo ni grace period. Samoro nyalo miyo andi ni kata mana dweche 6 kata higa 1 mondo ne kodongone. To samoro mano ok odhi otimore. Jo bank ting'eni ok bi ng'eyo kidhi e hola no ohanda cha ok odhi maber. Koro chuni ni kane inyalo bedo gi saving ni moro mondo ilim go pi kaka chalo, to kik idhi e hola.
Namba na minyalo yuda en 0722 58 22 53. Kambi iluongo ni Dotech Enterprises. Wan Kangundo Road, but Komarok. Kama wantiere kanye me yudowa. Namba wadonjo seche duto, wan gi workshop, wan gi showroom. Yweyo nyakwara Mogejwang' en geno mara ni somo gimoro kuom sigand ohala mano mokonwa ka kod Kennedy mano Ang'ienda. Wakaw yweyo masani koro ka waduogo abiro ka kod johala mar Juma. Cheki dhi mabor. Lit moro meno sumiyo niti kae, ana wuon kae abonano na miye lit no diriyo. Kaponi gima rach bro timre ni niti, kata nyathina, ana singre Rakesh. Ano ko bing'uono ni kata matin. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Joju ni mano chaya sane badi. Machieng moro yano wang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Machiegni kendo nyakwara Mogejwang' chenro makawuono ni mar ohala gi mwandu wasekawo yweyo kendo waseduogo ka wadhi nyime. Tiende ni inyatudri kodwa e thuolo ni mano mar wadhi nyime kod chenro mar mondo mi konwa ni to dider ne nang'o e chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Kanyo ting'o paro mantiere godo, iorono SMS line ma en 23600 e mbui mar Facebook Ramogi TV, Ramogi TV KE e mbui mar X, Ramogi TV Kenya mane mbui mar YouTube. Nyakwara Mogejwang' kawuono ka warango ohala mar Juma, wadarango ja ohala Rachel Musindalo. Otimo ohala mar dusruok e kaunti ma Kisumu. En ohala manochako yo machal nade? Ni mar kae iwacho ni joma mine nyaka dusre pile ka pile. Nyaka ginen maber pile seche duto. E ohala mar dusruok ni itime yo machal nade gi joma chuo bende nitie kar kantie kinyozi. E gik mathoth ma bedo kae koluwo. En ohala mosetimo kuom kinde to konwa bende kaka jal matin matimo ohala. Diekni magi mantiere tayo ohala machalo kama tainye boma ma Kisumu. Rachel Musindalo e ja ohala mar Juma. Aniluonga ni Rachel Lipesa Musindalo, an CEO Director mar Keraviki Royalties Parlor, ma en salon to offer different beauty services. Asebedo gi passion mar beauty, literally kata kapok anokasome school, but bang' tieko university na amua follow passion mara ma en beauty. Yeah, osebedo profitable given that kuma entiere United Mall. Kiketo ohala e mall bora nin gi the right clients, the right staff. Yeah, they deliver. Okay, perfect, but otiyo. Mokwongo kapok wawuoye financial issues nyaka ibed gi passion. Any business kichako biashara nyaka en gi bed gi midwaro gi chunyi mondi. Nikech kochopo ni korida make sacrifice monetary kata time, nyaka ibed gi passion. Passion is the first thing. Then nyaka ibed gi source of income or
pesa moro nikech in gi machines mitiyogo, in gi products monigi tigo. Nitie joma nyaka ichul salary, though most of them itiyo on commission, but nitie nyaka joma chul salary, nyaka maintain. To maintain a beauty parlor ok en gima dwaro pesa matin. Nitie machines ma nyaka check almost every month if possible. Nyaka restock products. Alafu nitie be kaka inyiewo joma nigi clients like staff. Nitie moko makoro e Kisumu ka imanyo joma nigi clients koro ida poach from another place. Yeah, and dwaro a lot of confidence and believing in yourself. Nikech ohala ok en gima yot. Ohala en gima ichiewo kiparo, inindo kiparo. Koro nyaka ibed ready for the challenges. Nikech onge gimoro amora kata ohala kende. Gimoro amora nyaka onge nigi negative sides negi positive sides ne. Koro ibedo ready, embrace, accept any negative side. Yeah. Alafu nyaka ibed ready for any feedback. Nikech ok pile ma clients bro ngisi ni gin satisfied gi service ma gibedo offered. Koro i make sure ni accept both positive and negative criticism. Koka biashara bro work. Yeah, nitie big days gi small days. Gima ohala puonjan e gimoro amora nyaka iket Nyasaye mbele, including business. Koki keto Nyasaye mbele ok dhi work. Kichio gokinyi kidhi ohala, kuongilem kwa Nyasaye mondo mi clients, mondo be deliver the right services. Another thing upunja patience, a lot of patience with my clients, gi staff be. Alafu be accept ni inhuman. Inyalo succeed, inyalo fail. And gi staff sapagario. Yes, for now. But I plan medo newach. I believe ni Keraviki be expand not only in United Mall and not only in Kisumu. Keraviki kae one family. Saman kae onge CEO, onge employee. Wabiro ka amanyo teacher as a company, gimbe gimanyo pesa kaka gimano kelo gika. Koro wa relate as a family. Gin joma tiyo go ber. So far aonge complain. Kocha kwe balancing accounts. For now atime kenda. Nikech pokaido accountant manyalo trust. Yeah, before poka bed around for the last 1 year, but accountant nanen nyaminwa mane otimo accounting university, but then no amua pursue career ne not you teach maber, but for now atime kenda to lesson maselan maduong en ket pesa ni personal savings ni kando gi mar biashara. Kikiwai mix pesa dimitiyogo gi mar biashara nikech bro kelo ni confusion. In most biashara kija wacho ni yedho kende. Anya wacho ni okorach, nitie ndalo mo yedho, nitie ndalo mo dhi piny. To ka fwenyo ni nitie dwe mo dhi piny, wa check maybe marketing ema ni piny, maybe nitie services mano bedo offered mok ber, maybe nitie clients mano kwa retain. Kora check all sectors. I make sure ni a correct gimanya bedo ni shida. Then ina shoot tu dhi mbele kendo. Watu yogi social media, TikTok, Instagram, Facebook, Keraviki Royalties Beauty Parlor. Aset yogi influencer, achiel Kisumu, to consider yogi moko dizia, nikech nyakichak matin kukidhi malo. Alafu, watu yogi flyers, posters, yeah, and even personal marketing. Wawuok oko wamanyo clients from Ikechen Mall, biashara nitie kuondege hospital, nitie supermarkets, koro giwuotho gi flyers ka gimanyo clients. Na to deliver. Chon na consider personal, yawa social media, maybe advertise by yourself, lakini okinyatiyo. Biashara nyaki market. Amano gima lesson malan for the past 1 year ma wasebedoka. Nyaka i-market biashara in always social media, in every platform kenyalo. Marketing is the best thing. Don't know ka market maber. So I believe ni this year adi market maber. Mostly licenses guide gi county and mana business permit gi kaponi tiyo gi posters, kaponi i-brand your business, ichulogi, nyakichulgi. So license in every business nyakibed gi license. Ok check you, dey the offices ma county ma Kisumu to gi deliver actually immediately. Koro kanya unge complaint. County ma Kisumu sebedo very supportive in delivering the licenses. Okay, Keraviki wangi kinyozi ma involve both female and male. Wangi wa offer a beauty, wangi massage, watimo facials of all products, watimo waxing, a salon watimo all types of hairstyles, one neno nyithindo be, hairstyles, shaving, all services, pedicure, manicure, anything, gels, stick-ons, anything beauty, think Keraviki.
bora I understand beauty industry en ohala makelo mwandu nikech each and every time mine ohero ber gibiro manyo ber chuo bero tindo ber nenore ka dwaro ni ginenre ka giler alafu gimoro kaka massage en gima konye health wise koro yeah ki focus maber to be pay attention beauty industry delivers yeah koro ingeni kanondi ki itegemea salary mar jogo in as much as business nyalo mi stress amoro by the time you understand biashara ni to chako mi profits o mi independence yeah exactly independence in time in money and everything okay Mondi B Keraviki Royalties Beauty Parlor in United Mall Kisumu wing B opposite AAR Hospital the first floor waroko wate biuru mondo wuok winjo maber yes number simu minyago en 07 10 769 037 Nyakora moge jwang' en gino mara ni isewinjo sigini ariyo mwakelo ni kauno mag ohala kendo jiwi ni ohala en gino adieri manyalore chake kawuono gi matin ma intiere godo ruoth ong'eyo samoro ni dongi mibed maduong' e ohandi ma itimo mane makelo e giko mar chenro tudri koda juma manyien kwa dhi menyo ni ohala moko wami riekni kaka nyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare uriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mi ne chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu donjie viewsasa.com